Migao mar pur e kaunti ma Nandi orido wuoth ne jopith jamni e gwenge mopogore opogore e kauntino kaluwore gi tuo mar ruodho mar dend jamni miyango kaka lumpy skin disease. Tuoni mar lumpy skin disease malandore mapiyo kendo ketho pien dhok osemedo kihondko e chuny jopith ma koro luor ni ginyalo yudo lal maduong' poni ok omany yo mar kedo kode. Kata bed ni tuoni ok mak dhano, landruok mare e kind dhok nyalo kelo lal maduong' kaluwore gi nengo mamalo mar thiedho tuono. All livestock sale yards within Nandi County will remain closed with immediate effect until further notice. All communal cattle dipping sessions are hereby suspended with immediate effect until further notice. Tumeweza kuonelea kwamba tukifunga soko kwa muda mfupi ili iweze kusaidia madaktari wetu waweze kuchanja ng'ombe katika sehemu yote ya Nandi, itatusaidia ili tusiweze kuonekana ya kwamba ng'ombe ikitembea mifuko yetu yote itaweza kuathirika na tunaweza poteza ng'ombe kwa wingi tusipokubaliana kama wakulima na serikali kuweza kuchanja ng'ombe zetu.